Kopogore gi mano ni jagoro maduong' mako jolo mar duond bura mar UDA Hassan Omar koro singo duoko duond burano e wang'e tok kuku maduong' mar duond burano thicho oko Cleophas Malala kaka jagoro mare. Hassan ne omile mono tok romo mar kukuno mane obagi okinyi kogwen. To kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, duond bura mar UDA osebedo kakalo e tungni mag telo kuma koni kod kocha. Duond bura mar UDA osebedo kayudre kama tek ahinya to jumani e telo mare. Gino mabende tich adek mar jumani ne omiyo jago moro mong'ere kaka Joe Halwande oyudo hinyruok kane Eric Obiria Peace kaka jagoro mar chama tok yangore en owuon. Gino mane ochuno kuku maduong' mar duond burano bago romo kinyi kogwen kata kod kon romo no ne ochike saa 4 e wang'o nyango. Duoko mar romo ni kata kamano ne oweyo lokruok e telo mar duond bura kendo Cleophas Malala ne othich oko elemo mare kaka jagoro maduong'. Malala tich ang'wen ne oringo chopo e doho mar chungo romo mar kuku mar duond burano, romo mabende norucho oko gwelo mare kaka jagoro maduong' kendo noyango Omar Hassan kaka jagoro e yoko jolo. Ni muhimu tubadilishe gea kidogo. Hatuna shida na yule aliyotoka, tunamtakia kheri. Tunamwambia wachane na kuyumba na kuleta tetesi. Yeye aliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa. Na sisi pia sote hapa tumeletwa kwa hewa. Omar mabende gie sani enjalup jakoma duond burano kane wuoyo gi jofwamb weche e apise manyienno nofulo ni Malala kosebedo ka tayo UDA kaka adwarore. But I think he had made the conditions and the toxicity in this party untenable. We had never anticipated in our history of this party, even at the time when there were heated nominations for party positions and party certificates, that we will degenerate to the kind of violence and hooliganism that we have seen. Lakini kuchimba chama, kuharibu chama, kuchimba serikali, kuharibu serikali, kujaribu kuharibu dola na kuleta hali ya kukosa usalama, hapo hatuwezi kukubaliana. Sichima magine timore to ne lwasi ne liet oko mar apis UDA kendo bila mane omanre mager no bedo akicha mar geng'o mokum rowere mane otenre gi Cleophas Malala mane huyo alworano. Ka rowere masiro lokruok ma kawuono no bende ne ogo nyon kendo ne omanore ni Malala gi Lange ok bi chopo machiegni gi apis. Omar lero ni lokruok matimorego geto tego kaka UDA biro tiyo tich achiel gi sirkal manyien makoro ichuogo gi ogai mar chama mabende en jatend piny William Ruto. My transition or our transition happens right at the time when also a new cabinet is coming into place. So we'll have a fresh start at the party and a fresh start at in the government. So therefore, I will hope to work with all as a party or with all the CSs. And I hope you will get to know more and more CSs. You are not given these departments. Sijui najita secretary wa kitu fulani. Umange kwa chama. Okang' mar riembo Malala elemono osenyuolo paro kendo mokuom jokanyo mag duond buch UDA siro wachno lwedo. Unajua siasa ni asilimia. Kwa hivyo asilimia tuseme zaidi ya 50 wanasema 50+1. Ikipitisha mwelekeo ni kuenda kusini, sote tunaenda kusini. Kwa hivyo kama chama cha demokrasia tunafuata demokrasia. Kwa hivyo kama inaonekana asilimia imesema tuende kwa mwamko mpya, mimi ni nani kupinga mwamko mpya? Bali itabidi nishike ile bendera na niongoze tukiwa tunaenda kwa ukurasa mpya. Jenon sasa mathurka koroda beda kicha kageng'iyo kabende wuok mar Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA kendo donjo mar Hassan Omar biro chiwo thuolo makende mar tieko ywaruok mosebedo kadhi nyime e duond bura ni. Seche mabende jatend piny William Ruto koro keto ikruok makare ka wang'e duto ng'iyo yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.